Yoridre nikech papo chenjore. Papo pogore gi kaka ne na 2013-2017. Nikech Alego koro ok gol governor. And Alego no en constituency man gi kura mathoth. And mano Gwenyo Paro. En adiera ni pogruok mane nie kind Rasanga gi Gumbo yiero mokalo ne kura 17,000. And en adiera bende ni jowa go kura kaluwore gi weche mag dhoudi. To samoro gikalo dhoudi. Kama dwa pogora gi Agnes matin ni oganda ok nyal weyo ng'ato gi magoch ni ng'ato. Higa 2013 Jalego nomiyo Rasanga kura 3,000 kende e yiero mar tarik 4 dwe mar adek. Of course ang'e ni Rasanga nochungo duol ma bende Jalego nomiye kura 3,000. Ki compare kata gi Homa Bay kura manye gi ae 2017 awitinyo yombo ng'ama iluongo ni Magwanga Kasipul kama oae. So samoro nyalo ga nyalre ni kama iae kura ok obiro ni motegno. Koro ng'wech ma 2022 ni to kama odhi bedo go gi chendo en wach mar ni Alego ka ok produce governor to koro kaka gidhi gocho nyalo miyo pogruok bedie kura no. Adwa ni ng'i kata kwa compare gi kura mar women rep. Ineno ka kind Gumbo gi Rasanga kura pogruok en 17,000. To kogiki Alwodo Gombaka koro kura mopogo gi en kura 14,000. Nyiso ni Alwodo notimo maber madihing Gumbo. And inyalo fwenyo na Alwodo ne nyara Alego motedo Ugenya. So most probably jo Alego moko felt nwa goch ni nyarwa ni mondo tim maber moingo Gumbo. So kaluwore gi kaka Alego dhi gocho sani biro nyiso kaka kura ma Siaya brodhi. But ayiera gi Agnes ni en kura ma iye tek kabisa. Atoka podi antiere kuomi Dr. Salim Odenyo. Ponono joka Alego Usonga kalure ni mano James Orengo kinde mabende ne ok ng'ado bura mar mondo mi oyier William Oduola kaka jalupne. Matiende ni ne ogeto mar mondo mi oyudo kwan ombulu mathoth ahinya kowuok e gwengego mag Alego Usonga. Kalure ni Alego Usonga e yiero maduong' ma higa ni gintiere kod kwan jolut ombulu mano maderom 122 mano gi 2 mabende ondikore kaka jolut ombulu. To ka koro wakelo pogruok wantiere kanyo kod Nicholas Gumbo mabende sani wanyalo ng'iyo ni ng'wech nyalo bedo moridore ahinya e kind Nicholas Gumbo kaachiel kod James Orengo. Nicholas Gumbo noyiero jalupne mabende en David Ohito. Ka wang'iyo kaka Nicholas Gumbo noyiero jalupne bende nyalo konye e yudo kwan ombulu manyalo kete governor kose Oduol kende mabiro konyo James Orengo e yo makare e kar chung' od bura ma Alego Usonga. Jolupgi bende oluworega. Achiel en ni Oduol Denge en Siasa mideo nikech ne oringo 2013 oringo 2017 and therefore en gi huma moingo kata Alego Usonga. So nitie joma moko ma biro dwaro gocho e tiket mar Orengo Oduol nikech Oduol ni e tiket no. Ohito bende nigi command ma ochiwo e Ugenya kuma oae kaluwore gi jogo mogene and kaluwore gi chung'ne gi Gumbo. So gin weche ariyo ka. Nyaneno opinion poll ma yando tim chien kanyo ne nyiso ni Gumbo timo maber moloyo in Alego Usonga. And James Orengo ne timo maber in Southeast Alego, which Southeast Alego is the largest ward in Siaya with around 28,000 votes. And Bob James Agre ne timo maber in Siaya Township, which is the 3rd largest ward with around 26,000 votes in Siaya. But Gumbo ne timo maber in these other wards in Alego Usonga, including ward Moduolai. Gumbo was doing better. So that's dynamic because ingene Siasa is about paro majini go kuomi kod kaka jineni gima kisungu luongo ni perception. There is a perception ma hang around Senator James Orengo ni okoja dongruok to ene mudhi bedo governor. It's a perception. It may not be very true. Okonya beda dear, but en perception ma hang around him and en perception ma ichwaka ahinya turgi Ugenya kocha. So Kohito medo chwako that perception kabisa in Ugenya and perception mar ni Gumbo neno ka ng'ama chapa kazi ng'ama wuok oko ni tich, then that will tilt Jalego. Jalego ko gin gi paro moro ma very funny e yor gi magigo kura. Ok gideo kata chung' mar chama ahinya. E Siaya County kanyo gino gideo chung' mar chama ahinya. Ging'iyo ni kama e direction magidwa dhiye to direction e magidhiye.
chung mar dhoudi goganda no bende okobadho gi ahinya seche moko. So if they follow the trend ma 2013, ke 2013 ne ok gideo kata dhot maduong' mar Asanga wuoke mar joka ruoth did not give him a lot of votes in 2013 and yet no chung. Mjumbe margi mane giyiero kanyo Mondi Mlwan did not run in ODM ticket and yet no yombo. So kaja Alego ng'iyo gik moko ariyogo. One, ging'iyo trend kata track mar ng'ato, and then two, ging'iyo ni ng'ane magiluwo ma ogideo chama, then ginyalo upset Oduol based on the opinion poll manyokalo. Kagi choose mondo gi listen to Oduol fully, ma Bob James Agrareng orengo kao Alego, then it's a done deal. James Agre ilando governor gokinyi mang'ich. So that's where the challenge is. Atoka wang'iyo kuonde chungo od bura